Ramogi juang machiegni kiny ma kawuono chenro en mar rupiny ka wantiere kodi kachiel kachiel wada Twak ka kotenore kod lemono mano mar jakom AUC ma ogai mar Azimio mano Raila Odinga osewuok oko ni laro telo ma pacho kae kokalo kuom sirkal osesiro lek ma kamano duchi manyoro ne giyango campaign mano madhi bedo kanyo ka itimo e konde duto mag Afrika mondo ne adier Raila Odinga oyudo lemo machalo kamano. En bende chiwo lony mare ka otenore kod weche gi mag demokrasia kod tiyo ne piny Kenya koro chwale nyaka e pinje mamoko mag Afrika. Kawuono en mor marane mar ma Twak mora bedo go kae wapinya ne jolony man ge studio achiel kachiel anto nyinga Cleophas Loch jagisumo kanya kwaro mokyo nyaka sango leno ne yuda achiel kachiel kokale mbui mekwa mag Ramogi TV achiel kachiel antiere kae kod welo mabende anga mithuolo mondo mi wachaka Twak kama wantiere kanga hulringi nyakoro Ramogi juang ni ginto gin welo mage mano godo kinyi ma kawuono mana machiegni koda kae nyakoro Ramogi juang antiere koda Benedict Arwa en japuonj e weche gi mag tudruok kod pinje maoko bende en jalony e weche gi mag tudruok kod pinje maoko kirango weche gi mag diplomasia osetime kuom kinde kendo kawuono wan gi mor mar bedo kod achiel kachiel erokamano nyakoro thuolo mar bedo kod Ramogi TV erokamano Cleophas nyakoro Ramogi juang kama chielo bende wantiere kae kod Wycliffe Nyafwanga jalony e weche gi mag demokrasia wan kode kachiel kachiel okinyi ma kawuono ang'o miwa paro kachiel koda ka rieko mopogore opogore kotenore kod Twak ma kawuono Wycliffe oyawre kendo machiegni. Erokamano Cleophas. Nyakoro Ramogi juang mano e gima wadachako kawuono. Sirkal osetimo singo mare mane gima wadawinjo kae mokwongo e Twak man Raila Odinga obedo go kacha kod Musalia Mudavadi jatend migepe mabende en jatend migawo mochung' weche mag tudruok kod pinje maoko odiochieng' manyoro e apise kendo gitwak ka ginyiso en ang'o miyo sirkal sire wawinja kama ne Raila Odinga olose kachiel koda ka machielo ma kowacho ni ero wan koro wantiere oko ka wawuok mar manyo lemone mar jakom mar AUC wawinja. I wish to reiterate the obvious that I am vying for a position in Africa, not in the government of the Republic of Kenya. But I need the endorsement of the government of Kenya for that African position. I am myself a Pan-Africanist and an Afro-optimist. Afro-optimist as opposed to Afro-pessimist. Afro-pessimists are the people who have given hope in Africa. Say that Africa is a lost cause, it's a condemned continent. Afro-optimists are those who believe in the ability of the African people to develop Africa. That Africa, the richest continent on the planet Earth, in terms of resources, is also the poorest in terms of development. This is the paradox that we want to solve. The State Department for Foreign Affairs has established a campaign secretariat which includes the candidate's strategy team. The secretariat will prepare all the briefs for use by the candidate, develop campaign materials, including digital presence, and prepare for the public debate to be broadcast live to African citizens. Let me laud our President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, for fully endorsing the candidate and continuing to extensively engage with his counterparts in diverse regions of the continent. So far, our candidature has been positively received. Candidature mar piny Kenya oserwake yo makare. Tiende nango maeka madane wachak kod Twak achiel kachiel. Benedict Arwa iwinjo lendo mane ochiwo odiochieng' manyoro kod telo ma pacho kae. Iwinjo ni bana sirkal wuok oko telo mokwongo giwacho ni wasiro mobokana telo mokwongo telo machielo magiwuok ka gi kono jopiny kendo Afrika mangima ne wasiro Raila Odinga kendo campaign mare dhi tayo machalo kama. Ikinde mane giwuok oko ka gichako Twak ni yudo paro machal nade ka otenore kod lek mar Raila Odinga bedo jakom mar AUC kod dwaro mar sirkal mar piny Kenya mondo mi ng'ama wuok Afrika ma wuok kata East Africa okaw lemono. Erokamano Cleophas kendo koro
Gima notimre nyoro ma iyudo ka the minister mar foreign affairs weche gik ma oko gi owuok kendo ka wacho ni o support the government support Migosi Raila Odinga paro mare mar bet chairman mar AUC en gima wach maber ahinya kendo en gima en tiego parono niwach kineno gima ne obedo published gi AUC jok ma oket mar ng'iyo wach electing the AUC chair en ni gimokwongo kabisa en ni your country piny mari nyaka sapoti koro ing'e ni toke kacha waneno kuma jogi nawuoyo lakini nagiwuoyo kisiasa niwuoyo ni wan support Raila lakini na en kisiasa lakini manyoro cha macha na en the official endorsement kan kisiasa mano jomagi mane wachi jatend piny Kenya koso kata jo siasa moko mane jatend piny Kenya kata Migosi Mudavadi kanodhi Bondo nitie kaka nolieke matin nowacho ni my position mwadhi miyo jakom koro gigi te makate na gik mwanyalo wacho ni rumors kata gik mane gin gima wanyalo wacho ni unofficial communication from the government officials lakini nyoro macha koro was the official endorsement kata king'iyo gik mane kaka ne the platform bedo arranged the flag mar Kenya na nitie kacha bendera mar the East Africa community na kacha the bandera mar AU na ni kacha koro macha na en official endorsement to mane kaka en dwaro mar the AU yes mondo mione ne ochope yo makare yes odiochieng' manyoro Wycliffe Nyafwanga milomi ni chopo kendo ganda winje ka entiere okar kacha mokwongo en official endorsement kendo campaign wach kanyo gitiyo kod secretariat kata strategic team mano mar Raila Odinga elek mare mar bedo jakom mar AUC to gik mane olose kacha maduong' ahinya keto Afrika mathuolo winjo ka jamoko kata jal momeyo ahinya Afrika ka oluong nyige kanyo Aliko Dangote winjo kanyo kiko wacho ni Aliko Dangote mondo mi owuoth Afrika ka dwarore mondo mi oti kod visa mayo 35 mondo mi oluor kuonde mopogore to kodhi Europe itiyo ka achiel kanyo teno ka Kenya wuotho kod yo makare lek mar Raila Odinga mano luongo odiochieng' manyoni gene gisechako mana campaign to ka campaign nitiere ka achiel kuom manifesto mage mag rango ni visa no bedo kata achiel tinya wuotho e Afrika mangima mano bende ni gimoro mpane nyalo chakre bonyalo chopo kare erokamano Cleophas luaka Twak gima giwacho tani gima ber kabisa wach mar visa kiwuok e pinje ma Afrika ka kiwuotho efficiently koro wuok Kenya tidhi Ethiopia mionge visa Ethiopia ngeno kwa visa asa di Ethiopia mang'eny weche mag tich koro wuotho kamano yot question en ni be gima kama nyalo timore kelo historia ma Kenya mar East Africa from Julius Nyerere Kwame Nkrumah ne Afrika ka pok wabedo gi lake man tiere men kon lake maber nikech oro nokungwa lake the ground ni gima Migosi Raila Odinga dwaro ni mondo Afrika ka obed borderless mane gima ber kabisa America United States of America duong nikech ne gikawo federal state to gibedo together wacho ni koro wabed piny achiel kiwuok state mar America medhi state machielo ing'eni tiyo gi nitie state ma kidhi tiyo gi ndege keidho ndege seche 12 manyiso ni population nu ka ng'eny to weche mag ohala ng'eny weche mag uchumi ng'eny weche mag maendeleo ng'eny weche mag development ber mano lek mar Raila Odinga dwaro but kwang'iyo paro mane Afrika ka kisungu luongo ni ideologies mane Afrika ka bedo matek ka kwabro fuono mbele ka mondo mi gibed together nikech mondo mi niket America together yudo ka founding president jok madhi nyaka ng'idhi adhiya nyaka Abraham Lincoln gidhi keto statement ma one nation under God in America makare dak mana Alaska katin mana New York katin mana ja India katin mana ja China tin ja America ne gisebedo ga ideology achiel koro bedo mar borderless Africa en gima kisungu mkuti en gima nigi teko en gima very difficult kata yude ok yot kaluwore gi culture opogore ideology opogore nikech nyocha kane wane conference kama ni e kel Somalia e weche mag IGAD yudo ka wacho dio bedo matek to ka ng'ato tiyo gi ka weakness kata na system ma Somalia nigi yot
mangato de loso passport mar East Africa Community ma Somalia modhi otimo go kata weche mag maundu Sweden koro yudo ka penjo luor mar ariyo economy ma Kenya sani ka kingiyo East Africa ka yudo ka bedo tek maloyo Uganda Tanzania kata kelu ngiyo forex koro ing'eni samidhi keto midwoko piny to johala ma Kenya madhi Uganda nitie kaka los moro gidhi ginene matin nikech ing'eni ka ne uso gige ni Uganda yudo ka exchange rate ma Kenya ga Uganda koro keto Africa in one youth but uniting Africa ni koro dwa bedo ni koro weche mag borderless kendo koro sako bedo with complications e weche mag terrorist gene e weche mag luongo ni maritime security weche mag maundu but mauno no en mauno ma ko jiw kata kawuono to pinje mag Africa ka together beda chiel ma igni mo kapar mo ngato nyako ene lokruok erokamano Benedict weche mag visa ka kirangi koro kori gilony mar weche mag tudruok kod pinje ma oko moko nyabero no sendiki kindwaro mosichak wach kata kine mokalo kendo kata gimara Odinga biro godo sani e yo mokwongo en lek manya chopo kare lek no nyalo chopo kare an aneno ka gima onyalo chopo kare niwach king'iyo the vision mar Africa ing'eni ka ne AU chakre 1960s na wantie gi shida na nitie wan gi group ariyo na wan gi group mane odwaro the United States of Africa then na wan gi group mane believe ni gidhi ni nonego bed ni the unity mar Africa wadhi yudo kochakre kuom what we call the regional economic blocks sani wan gi 8 regional economic blocks koro this unity gimoro kaka visa like Africa bet borderless gik moko kaka other things like political federation nanitie group mane wacho ni gigi mondo giyudre nyaka gichakre at the grassroots koro gichakre at the regional levels ma wan gi the East African Community wan gi SADC wan gi SENSAD wan gi COMESA so but koro king'iyo ni ngato nyalo penjo ni are we in the course yes we are on course niwach king'iyo the East African Community already one borderless in the sense ni asani kidhi Tanzania okochuno nyaka ibed gi visa sani kidhi Tanzania en mana ni bet gi the East African Community passport kidhi Uganda be kamano kidhi Rwanda be kamano kidhi koro king'iyo ka the vision marwa mar unity gi kaka wadhi pole pole kaka nagiwacho ni onego be mondo waket the Africa mondo bed united as a whole nyaka wachak gi those regional blocks koro kwang'iye in terms of ni kaka wachako regional blocks ang'o ma endelea kanyo koro iyudo ka East African Community wasechako king'iyo SADC binano ka dhi maber king'iyo ECOWAS be dhi maber lakini kuma shida nitie en Maghreb region wach shida magintie gono koro mano sawa visa wanyalo yudo lakini ok wanyal yude once like the kaka ni koro ni Africa wate but koro en mana ki regions mano mana kone ma opogie kalore kod gwenge mantiere Africa ma ugwete ma South Africa mantiere West to kama chelo mantiere kaka poka dhi weekly na fanga ndo pejo ni bende kama mantiere Benedict bende gimoro manyalo uso Raila malongo e campaign mare mar dwaro kom mara AUC ko wacho weche gi mag visa nikechero nyabedo ni adieri economic blocks moko nyabedo no segole to bende ni moro miya wacho ni en point moro motegno manya wacho ni aya kaka piny ma wuok Namibia ko winje kata ko menyisi Madagascar ma bende wawinjo kanyo ni ntiere gi jogi meri ma nyabedo ni gisero ka giwinjo ginyabedo gi lokruok mar paro koso ntie points ma komo nego med kata ka uloso weche mag visa en gi power mar loko paro niwach nyaka ipenjri ni jomage magin jok mwaluongo ni opinion leaders ing'eni jok moko kaka opinion leaders ng'ato kaka Dangote mar Raila wacho no these jok mwawacho ni the economic leaders political leaders mage jok manitie gi wach mage jok manyalo influence serikande gi kako nyalo Dangote nyalo nyiso the president mar Nigeria onyalo influence kalure gi pesa maengo kalure gi influence maengo e that region ngeni ngato kaka Dangote oonge gin okinyal wacho ni en gi influence Nigeria kende niwach is a billionaire koro en gi a lot of influence koro iyudo ka
most ji mang'eny ma timo ohala e Africa most of them emiyudo ka influence decisions decisions mar ng'ama dhi bedo elected as the president and the decisions ng'ama dhi bedo elected kaka the chairman mar AU. Koro yes, visa idhi yudo ni jomage mabedo affected gi visa. Ka ng'ato kaka Dangote mar Raila wacho cha bedo affected ni nyaka obed gi 35 visas. To ka ng'ato nyise ni koro 35 ni wadhi golo. Koro idhi bet mana gi visa achiel. Mano agenda maneno ka gima odhi neno ka gima dhi chwalo wechege mag loko hala. Koro onyalo bet no onyalo influence their governments mondo ochwal wach Raila. Ngeni ng'ama dhi go kura to pen mana president, lakini mondo president odhi ni gone ng'ato kura nyaka obed gi jok mabe pushe kae ng'ama nyalo bet ni nyisi ni goch kama. Koro ingeni ka onge ng'ama nyalo nyisi ni goch kama, inyalo dhi gi weekend. Lakini ka nitie jok mang'eny ma nyisi ni aneno ka Raila ema nitie gi agenda maber kako dhi golo visa, aneno ka en gima ber. Ero kamano Wycliffe Nyafonga, agenda mar visa en manyalo usore malong'o e Afrika ka warango nyaka sani kama piny Kenya osechope gie konde duto mang'ini lemoni oselandore. Musalia Mudavadi odiochieng' wacho ni bid osebedo accepted e yo makare gi jogo magisechopo kata ka gisero ombulu makama. Part mar visa ni en manyalo uso Odinga e yo makare Afrika mangima. Ero kamano odhi use, but shida ok en kata visa kende. Shida en the ease of yudo visa no. Nikech ng'eni kichuno nations kiwache miwacho ni wadwaro ni mondo ng'ato wuog Conakry gini kata ng'ato wuog ka odhi Nigeria, to Nigeria nyalo bedo gi to. Nikech yudo ka gimbe visa na ncha neno kaka pesa michulo mondo bed Nigeria kata na dweche ariyo kok en Nigeria giloso go pesa. Koro giminya losi en ni ibed gi miluongo ni borderless. Borderless en ni anyalo wuok ka madhi Uganda, madhi atimo ala Uganda, kata anyalo wuok Uganda madhi South Africa matimo ala South Africa, but the framework mar engagement man ja ng'at mora ma ja Africa ka mo okonego abed gi stress na apply and clear na apply visa madhi South Africa to e pacha ni nitie opinion moro ni jo embassy ma South Africa nyala wach na nango ni no mane gi mok dwar ikeche do ka seche moko ng'at ma wuok Kenya ka idwa dhi kaka wat no wuok South Africa dalo moko higni moko chien ka kan jo South Africa ne chando jo Kenya dhi South Africa. Koro borderless okana ni come in easy come easy go. Because nation tine nigi security mare kato ng'eni ya nations men no wetiyo go gin nations man nigi colonizer ma pod nigi teko kuomgi. Ne watimo project Horn of Africa yudo ka ikaw kata jo Ethiopia Uganda bedo go piny wakony Red Sea nang'o to ng'ama ni Sudan mani e part of Igadeni embe ne part mar Gulf Council. Kuri ng'eni Gulf Council kata cha kimi opinion ka to compare opinion mimi nigi mar Gulf Council, lakini ku present gimoro ma is common interest marwa kaka Africa ka visa ditiyo maber but ok ni absolute abolition na koro visa dikoro tigo ya ne para kane juluo wacho ene ne walos strategy moro manyalo yie na Wycliffe ka chiwo gokinyi sani anyalo idho ndege kasa idho ndege kata alwar Ghana takawo visa na airport kata in Africa ka yo fine. Titimo business very easy. Ticha keyo machala nikech gigi duto gin mag bero weche gi mag ohala to kae rango pacho kae nitiere chero manokel iga mokalo gitelo ma pacho kae kokalo e migawo no mochung' ne weche mag arita ma pacho ka kendo part mar immigration kane okel gi weche mag ETA wacho ni access ma wacho no gol visa mag yo magwelo mabiro pacho ka Uganda no kwedo mathoth anya wacho kana mondo mi yud kata pass matin mar biro kata ko ken visa otek idhi use na deyo maoko ka pacho kae moko tie kata kama ontie sani nikech wach ni oyawne Uganda duto ma pinje maoko mondo mobi vetting to be nyaka tim nyaka sani kama ontie never phone what to be not tim no nyal poro kan wago mbaka no Ramogi tigi ka wach mar visa no wacho ni ya onge piny nikech issues mag security. Kenya ka wan gi weche mag Africa wan weche mag undo machalo kaka iluongo ni cross border transnational crime joma utho yedhe machalo cocaine anti-terror police gi weche makamano. Koro nyaka bede engagement kaka Interpol timo gi nyaka bede engagement ma Kenya ga Uganda mondo ging'e ni to who is going where no ok mean ni koro wa block kati wuok mana America do dhi mana Canada
nyaka gibed gi passport. There is a system mag recognize go ngani kam ka no ngano de kam gimote mo wacho ni passport manolos higa mokalo cha mano wacho ni manolos systems gima ne gitamo timo ne gidwa make passport application efficient mangiso ni ya yudo visa ba Kenya ka ne gidwa mondo bed mayot kato ne gimedo pesa wiye process mag application mag visa nikech kwa tiyo kiomo ng'ato Djibouti kwa dhi semene di Ethiopia kata dhi bukore wadhi nyaka Djibouti yudo ne ketimo visa ne ng'ato ketimo visa ne online yudo ka pinje moko yudo visa gi wa efficient kata Somalia no loss online visa system yudo visa gi wa efficient gima temo wacho en niya borderless onge kuma borderless kata na polo onge kuma borderless. Gimana ila wacho is a statement maber. China time gimiluongo ni roads and bridges program mane gi yaucha. China ngendo no get bridge, no get railway from China to Africa ka. Nikech gina no ka timo manto weche mag ohala dhi bedo mayot. Koro do kara ila beno dhi China mabe no chiwo history mar Africa kama no mako nyaka do China nyaka do wasunge. Nikech no wacho kaka wan gi shida energy system, energy onge, weche mag yore onge. Kede Uganda ka kiwuok Kenya ka kin Africa ka fwenyo ka Kenya ka ber weche mag internet Entebbe ka kwa dhi project ile internet bas stable Entebbe te koro structures miwinjo Raila Amolo Odinga otemo fuano mondo loso go Africa gi ber lakini gero Africa borderless ber mano is an agenda maber maji di support te koro isawa cho borderless how do we do borderless or can borderless for borderless ka wacha ni borderless ni app tigo yao ne mano ngama bro yie ni onge international community bedhi bedo kode gito nikech sani kaka ne kero wuok America one of the things mane giwacho gin weche mag security arita kwe ma Kenya ka koro weche mag arita kwe ma Kenya ka luore ni ere kaka kudo rito kwe Kenya ka Uganda kata America ni federal state to state ni governor ne nyaka bedi ge system koro ana neno ka kobro fuono ka poni time nitie Africa Raila nyalo inspire Africa ka kaluwore gi rieko mare onyalo dhi Ethiopia nikech o support dam ma Ethiopia cha onyalo dhi Ethiopia mo bed piny mo dhi Egypt no gi Egypt dam ma ode nikech Egypt wacho ni gin gi sovereign right e Nile mo dhi mo gi Egypt ere ka onyalo tiyo nikech ngene Ethiopia to is filling the dam gi kedo is almost full ere ka onyalo benefit from dam ma Ethiopia mondo mi wena ji Africa ka iwinjo weche makamago koro ke inspire Sudan inspire Kenya ka to ke economy wa Kenya ka expand ke inspire Kenya ma gimiluongo ni lapset yo tim ngi lapset ne ka odimos ke de ti bedo gi Sudan piny ti bedo gi Kenya piny ti di bedo gi Uganda piny ti yudo ka koro lapset mane o drag cha koro there is a goodwill mara kelo lapstop mana is inspiring development kamano yes. Ndigi mathoth bema pontire karakae tanga akela Benedict Arwai Twak chenro ma sirkal ntiere godo yudo kanyo CV mara Raila Odinga no yangata ni idhiloke dhok auchiel mutingo kacha Spanish ntiere Portuguese Arabic French English Kiswahili kya ndege gi dhok mane ka English biro karakae okondike gi dhulu ondike gi Kisungu ko yedhi mana pogi dhok mamoko dhok auchiel gi duto nyaka chop kare mondo mi opog ne pinje ma wacho dhok gi en ang'o miyo maiti mono wach king'iyo the pinje manitie Africa te ok wach English te ok wach French te ok wach Arabic te ok wach dhi Tanzania for example Tanzania Kiswahili no margi mane magiwinjo maber koro nyaka loki aloka kamano mondo CV mar jakom ochop ne ng'at ka ng'ato yo ingeni sete moko in ko mi French sete moko nyalo bet ni wacho French lakini kisome to kiwinje maber kaka da bed ni winjo Kizungu koro mane timo kamano ni onego bed ni the CV donjo ne jok monego bed no donjo negi kako onego bed no donjo negi koro mano to is something that is very nice kendo onego bed ni time mana kamano ok inyalo wacho ni ingeni Africa wan gi 55 states te ok wach Kiingereza then iwacho ni an CV na keto in English koro jok kokiwinj to badhi ok inyal wacho kamano ma is diplomacy idwaro ombulu kuom gi koro idonjo kuom gi yo maber ma ginyalo winjo machalo mantie ka intiere debate jatend Azimio Raila Odinga debate kata twak mane kelo kanya ka jogo maler lemo mar piny Kenya no kore ne kucho
be nitie geno dhi chopo mar AU ka koro dwaro lemo mar jakom mar AUC wacho dhi bedo kata dweche auchiel ka yiero pok ochopo kata odiochieng' yiero ka pok ochopo en gimoro maneno ka timore to kochopo kar kacha sera gi ous gi e yo machalani sasa odhi bedo koloso gi oganda duto mantiere Afrika mana kama gintiere. Benedict. Gimoro ni baba maybe osebet ka dwaro kura Kenya to maybe ok oyudi ok obedo linked ni koro kodhi AU to ni bende ok odhi yudo mano mokwongo. Mar ariyo ok ni kura te mar osego Kenya kae ni baba remga ing'e gik matimrega koro jok moko wacho ni ok noyudo jok moko be wacho ni noyudo koro ok kaka 2007 ok inyal wacho niwach adwa chiwe mana kaka example niwach ng'ama nochung' Kivuti mano chung en mano chung na ombulu en mwenyewe nowacho ni akia ng'ama noyombo koro ok inyal wacho ni gigi te ni baba ok loga. Mar ariyo baba nitie gi high chances mar bet AU sani king'iyo gisechung' ji 4 mano baba mano wan gi Fauzia ma Somalia wan gi Vincent ma ginene Seychelles then wan gi Mahamud ma Djibouti king'iyo jogi te ji 3 ng'at ka ng'ato osebedo mana supported gi the country ne ka Fauzia obedo mana supported gi Somalia king'iyo Vincent osebedo mana supported gi Seychelles king'iyo Mahamud obedo mana supported gi country that is Djibouti lakini king'iyo baba osebedo supported gi 13 countries pinje 13 ose support koro en gi high chances en mbele matin king'iyo kendo the profile ne wadhi South Africa mano is personal friend kidhi DRC king'iyo Felix Shekedi mano is personal friend kidhi kucha ng'ama ne ochung' kode kane koro gidwaro the first time mane wang'e ni jakom dhi chung' gi the former president ma Nigeria koro network mar Raila an ok ane gimomiyo onego bed ni oganda luor to ok onego bed ni we sit pretty well kwa wacho ni gini wasekawo but wan gi chances mar yudo gini. Erokamano nyang'o mondo rang ka nyangi mak paro mara ntiere pinje moko manya bedo ka obedo grouped kaka magi mag jo salam magi mag jo Kristo e kinde mojo bokae go ombulu bero wanya neno pogruok machalo kamano koso bedo mana economic regional blocks kama gintiere manya bedo kata kae go ombulu ka ng'aduo kod paro kanyo to kama de kele wiki ne fwa kenya medo paro weche mag debate mano timore kata miyo ne dhi bedo karka Odinga kochopo ausera ne yo machalare mano mokwongo. Mar ariyo jo siasa mapachoka Msala midabano swacho ni kikulosi wigini ahinya kudhi liete udhi ketho gini negi make no giwuok kode ng'wech iwacho wan koro wa support Raila Odinga to Raila Odinga chako wuok odhi Bagorali Madare Bagorali nade kai wacho ni serikal ok tito serikal miseyo ni machak siri ka entiere karka jabe ni serikal negi bade moro ma opando ayo kad moro ma oketo tenge gazet makawuono mar The Standard odego kanyo mar Daily Nation katun minano kar kanyo iketo simiti tiende kanyo koloso to simiti chan mano mar AU secretariat sema koro ntiere karka imuone kata to gimimuono ni en siasa mondo mikiko chako donje jo siasa otimre nade kinde mar Odinga ni campaign. Erokamano Cleo. Nitie kisoko moro wacho ni you cannot have your cake and eat it. The Raila AU kat AU si bedo chairman nyaka yud siro kata sirruok matek gi sirkal ma Kenya ka mana diri makende mok ng'ato wacho koro e siasa ok dang' wabed tung' mosuo gi sirkal no wacho ni ni jakom ok chung Kenya ka chung Afrika bato dwaro support mar sirkal ma Kenya ka bato ko dwaro sirkal ma Kenya ka iwinjo gi kaka ok donje ka jakom wuok sane nitiere no fuone akene dweche 2 mokalo ni secretariat ne di tiyo gi milion mar 500 mana mar managing issues mar chung mar Raila
Sane ka idwaro weche maber, iluongo ni lwedo ma pidi ok idhawgo. Ok di wuok sane ni koro ni wachaka wuok, nadhi agoyo Ruto, ni jakom mar Ruto, ni ker mar Ruto, ni Ruto ni ng'ama rach kabisa. Ruto miwinji anyono, to nigi Kagame meeting marang'o, mar bedo Raila e AUC. Kata e bed mana ni wadwa pango politics nang'o. The issue ne siasa ma Kenya ka tek. Oyiero ni thup to ane meeting moro iluongo nang'o, ane meeting moro Radisson Blu. Kapo kata Mudavadi wache. To sakete mesa ka giwacho gi penj Raila dichung AUC. Ma ne project ma serikal ma Kenya ka nigi goodwill. But ji wacho ni ya aya idwa muone, what is the other option? Kata obed Kenya ka go siasa, obed wago siasa opposition. Kora yudo ka seche moko kwa go siasa to wawachuru ni bedo ja Afrika kata cha. Gicha nigi pek molo Kenya ka. King'iye maber. En nigi teko kendo nigi pek malo Kenya ka. Nikech mangiso ne jakom nigi paro maliw manyalo wacho ni conference mar Africa mar China investment wateru Kisumu. Onya mukese ketu no kelo un krat conference na dugi. Mer duong malich miwuoro. No kelo moketo ka. Koro kosabedo kacha nigi teko. Gima temo wacho ni ya ibiro neno nikech iyude kata ka en sama no wacho no dhi chung AUC. Jogeno ka wach moro bed podium no to yanyo serikal kata weche kanodok piny matin. Ki ng'iyo pattern mar Raila. Koro ok inyal dawo gi serikal mago ni pesa kata ini nikelewo ni mi ijate serikal makanya ka to kinindi idwa na bed nikech yudo gicha teko. Yudo gicha teko nikech wache cha igoe experience mari, igoe ethnicity, igoe cultural ma ja kaka bedo na ja Kristo no. En gima be nigi part, en gima nigi teko e Arab ka kata pinje ma oko gi. Iyudo kata ka president ma force Somalia ngi personally kama Somalia no a guard member of the East Africa Community. Non sande ko baruwa mo wacha no endos nga. Mo bedo sign the Minister for Foreign Affairs. Ma Somalia. Mo kaw motel EUC. Mo wacha ni wan ko ka wan do maka. Wa support nga. Wa support Raila. Now Djibouti wan ga goge gwandruok. Kelu woka na lamani watera mina Mohamed. Benigi yie no yie ne gini yoge ngato itero dakika mugi to gidi golo ngato. Koro shida mane Kenya ka Raila negi ka ng'iyo kuom mato is already having 70%. Na chiko ita ka Raila explain infrastructure gay kato kak ma Kenya ma Afrika ka nego maendeleo. Ngacho ni Afrika malach. Ung'eyo makikone infrastructure ka to wacho ni kako nego tudu yo mawuoka. Nyaka South Africa, nyaka Guinea, nyaka Tunisia. Onge komia platform ni kono jibe doka. To nge ngambro chope standard ne. Joge ongete Fozia nge maler kabisa. Ngamuchu ne secretariat bar Fozia mar Africa Union nge maler. Ngamatimo ne lobby. Nyaka. Mabe no nagi. Vincent okange maber Mohamed wacho jibo uta ngeyo. Ange maber. Koro wabeda bidagi teko. Wami uru serikal makanya ka thuolo. Mondo ojing Raila. Mondo watimo nade. Kanya saye be to kawo na AUC. Siasa makanya kato nyaka change. Le hapa no what they watch next. Kanyo. Siasa makanya ka change. Olokre na nikech ka waneno ka Raila Odinga osebedo ka bago rombe. Wazo kata ko romo koda ka en gi Azimio PG. Parliamentary group meeting mag jo Azimio ka entire kacha. Otelo ne romo no ko wuok kanyo ka bang romo joka Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni gini, jotelo mamoko mag Azimio dhi chung bathe. To wacho gimoro statement magi chiwo ka Raila Odinga bende onge kod gi podium no ka giwacho gima sirkal onego bed ni timo. Debe ni mano en strategy mondo wagole kami inenie kaka mago sirkal joma moko motim tijni to bende Kalonzo setime yo makare are mach ni Odinga no kaw backseat. Ilaro gima kasungu luongo ni publicity e bwo Raila. To publicity mondo yude bwo Raila ere ngama go sirkal mateka ahinya ko pun Raila osadi. Nikech gine kasa Raila wuklo di EU to kora Azimio wachara wan kora wa support Raila ge serikal tingino position oto kora Azimio ka nyaka nitiere luminaries madong matiji gi nango go serikal mondo mi opposition make amine to Raila tok be goyo kora yudo ka sama opposition goyo serikal tiwinjo ka wach mar Azimio kata wach mar Raila ma AUC cha enok wache malew ni koro wagoye mondo kikuchungna Raila. Number 2 kwa tieko Mudavadi ngeni gidi kola siasa makanya ka kaka Mudavadi chiwo statement necha obro dok bondo kendo o wachni wan koro sani waonge teko mar biro kaluoka wan sani wadich wamanya ne Raila AUC uduoke nango
Ukono jo owacho obibla boto kata oruto bru duogo obibla mabe machiegre gi maler ajo mabe sani adich ngome mabe oko dhi kumoro ke ah mabe ti bo bire obibla duogo to giso ni jo mabe adich aduogo go sisa ka kosa konja ko manyo ko maris jogo we duogo nam kore en siasa mayom mamit ma ok ibi chalo da kare lo bedo AUC ok ibi tamo jaluo ka oruto wacho niya no sawacho maber mabe ni ne waerore 27 joluo ne waerore to ne waerore ndi wadhi mbele gi eracha mo wacho maber ka winjo gita niya ni 27 ne wadwaro ang'o ne walaro ker to 2022 ne wadwaro ang'o loro ne Raila gina gian ne wayudo koso kwa yudo ok ni ne ayudo ne wayudo koso kwa yudo ko duogo to giso jiketo mabe kata siaya ne jo ne chiwo dhi EU ne wayudo koso kwa yudo tiduoko na gdong ne wayudo atimu na ang'o jo en siasa. And says only change the political landscape. Kata wadwaro, kata kwadwaro. Kamano. Benedict. Gweng, iwacho ni dot mi wuoke, din ma intiere, gweng ma iwuoke, wala motemo, gigo ma ung'eyo ni magi lony mago kama wantiere ka. Gilony mag jogi malaro lemogi. Ni selero na jogo duto ma usenyiedhore laro lemogi. Sani kama wantiere ka. Obadho mane manya bedo kar ka kotenre kod din nikech koro wantiere kwerango nyandwat mar Afrika wantiere gi jogo mantiere jo Arabu gi thoth kuro kirango kama chielo kona yud jo Salam ntiere imbo mar Afrika koma kone bodo jo Kristo bende ntiere kata imbo mar Afrika magi duto biro at play machal nade e jok malaro lemoni mano mar AUC to bende en gi pek mora mora kirango ni wajo Arabu wacho ni wasiro jok makama kata jo Salam wasiro ng'atwa mantiere kama wadhi neno pogruok mora mora wachumi penjo no asevineno komiyo joluo shida ji penja ni to jakom to be gini wachamo kaka gini dhini penjo maduong' itwang' sut koso giwe mane ma mudo donjo ni to ng'ani to wacho French to ng'ani to wacho English to ng'ani to wacho Arabic baba we gino no kelo shida lakini an kaka ng'iye gi kaka wang'iye ok ane ka en wach malich ahinya ing'eni yiero ni ok en yiero ok en dhau mopogo jok mawacho Kiingereza English gi jok mawacho French gi jok mawacho Arabu gi jok mawacho mano kiero kamano ing'eni sometimes Kenya aneno ka wabedo influenced gi our nature of politics domestic politics iyudo ka domestic politics ka in jaluo ing'e mana kaka ibro gocho ka in jo Kikuyu ibro neno mana kaka igocho along that line but mano ok en kaka en international politics adwa miyi example in majorly in Africa wantie gi jok mawacho English jok mawacho ni anglophone there are 21 countries then wan gi jok mawacho French gin 29 countries Koro, the 29 countries are mawacho, we call them francophone. Then 21 wacho English. They are the anglophones. But gini ok en the 21 against the 29. Gimomio ja Kenya okonego bedni bet gi wasi wachno en kama. Number chiel, iyudo ka kata countries mose support Raila gi. Some of them wacho French. Anyisi DRC, the Democratic Republic of Congo, osewacho ni gi support Raila, giwacho dhok mane? French. Central African Republic, osewacho ni gi support Raila, owacho dhok mane? French. Angola, osewacho ni gi support Raila, giwacho dhok mane? French. Wantie gi Rwanda, wacho French, gi support Raila, nyocha nineno Raila gi ng'anene, gi Kagame. Koro, mano mokwongo. Countries ok ni jok tema dhi wacho French dhi gocho ne jok ma wacho French then jok ma wacho English dhi gocho ne jok ma wacho English mano mokwongo mar ariyo iyudo ka jok moko ma wacho French countries abich sani nitie countries auchiel mok dhi gocho gibedo suspended Sudan Gabon Niger gimoko paro ni wiye wil go matin but gin auchiel of the auchiel abich wacho French Koro, jok mawacho gik moko kaka Niger Gabon go,
jok mane odonje e sirikal kopindua sirikal manyocha nyocha gibedo suspended gidhi vote. Koro of the 29 idong gi kigolo auchiel idong gi 23. Of these 23 waseneno ka jok moko be support Raila. Koro mano mokwongo. Mar ariyo, the election ni and about the agenda and about the gima waluongo in international relations kaka human agency. Human agency en ni ngama wagone kurani. En ngama chal nade. Ingeni mokwongo wadhi wacho ni Kenya ugolo a candidate. But again, if narrow down to the personality of the candidate, ni candidate ni to en ngama nade. Kane pok wajonjo wachne ni penja ni to angomo miyo nitie this excitement. Iyudo ka pok nwaneno ka the government of Kenya owuok kama ka support a candidate. Na wan ga candidate mane wawuok ni wa support, but we didn't see this excitement. Okinyal pimo Jakom gi jok mane osebet nochung. Niwach mokwongo Jakom himself en gi constituency mare. En gi constituency, wan gi the Luo constituency ma ochung kode, coast ni kode, ni jo Kenya mang'eny. Wawacho ni half of the Kenyans ochung kode. Koro himself is a candidate mung'e in Africa. Koro okane ka this vote the work against jok mawacho Warabu and all that. Ang'eyo ni the Arab countries giling pok giwuoyo e wachni. The only Arab country mwaneno kose wuoyo en Djibouti ma of course ogolo a candidate, then Somalia bogolo a candidate. But wange ni Sudan ok dhi gocho, it's an Arabic country and all that. Ero kamane nyanda no maki kanyo ka dong wadhi me ko Twak angwa penye kanyo ni ero Musa Faki obedo kanyo tamadi ariyo 2017 2021 chako gone kura ochopo sama koro sani ochopo ka utieko kapo ni Raila Odinga dhi yier odhi chako tiyo kanyo higa manyien 2025 to dhi nyaka 2028 tende ni yiero manyien onge kata poni ka koda tieko to tiega ka intiere kanyo ka jatenda AUC mano iso bedo nyaka higa mar 2028 koda tamar ariyo oboka wekendo higa no kodhi go nyime nyakora moge jwang to mathoth pontiere kar kae wako yo mokwongo cheno mar piny ka waduogo wadhi nyime ko Twak kikidhi mabor. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni changi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare. Keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabiro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno.
mana e Ramogi TV. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore okor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielu bul, wawero wendewa moko mag oganda, kendo wawero wendewa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Ticha Beach kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pre-design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor ya Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Ukange gimoro tawinjo. Roma ni ninja the entertainer wajo maintain your position. Idi yuda kanyo ki kafaya gudi local instrumental. Wawacho ni kete manaka. Ticha Beach ka Ticha Beach saa 4 otieno. Challenges mwafis kaka agents ni yudoka tax no seche moko in high moingo budget money client ni godo. Kori yudoka client ok ditimo like gimano dwa timo no eko. Nyakoro mujua machini kendo e chenro mara rupi nyan mor marani kodi kete karkae wa medo rango kendo anorane en mor e weche maga Raila Odinga de la rolemo mara bedo jakom mar AUC mano Africa Union Commission bende jo siasa ntiere karka mosema kendo rengo kode e yo mang'wech ahinya kasani wayudo thuolo mano mar akale ote mokari adeka Ruth Nyathi Ochieng wacho kamae wanto wa support baba kendo walemone walamone maber komno baba osekao kendo odhiano post aluo Twak moja jamtawo dawasi wacho ni Cleophas sana Twak kenda yudo makare wacho ni weche thotha ahinya kama wantiere karakanyo koro moge jwang kama moko bende kokalo e mbui mano mara Facebook mara Ramogi TV kachel koda ka SMS line no menere de ka uchelo nono okokono wanyinga wacho ni elusive Kenya democracy is the big wacho ni moro is the big thing wacho kani is the big lie wacho ni wajinga walikwisha judiciary when it comes to the cases political elites benentiere karka graft podthos kasani wacho ni coalition parties must respect Mount Kenya ndiko kisungu mingi karu piny ka wacho ni anajigo ukulo mar Oruga seme wachewe makare kendo tie chenro ka luo ige makare mano Oruga jaseme rokamana ahinya kuom ote mari ka Angola bende tiere karkanyo ka Angola dibedo kanyo ka gine jogo ma dhi yudo CV mar Raila gi do Portuguese jo ka gintiere gine joma Portugal nkalo kuomgi owacho kamano girito somo ero kamano yo gikono wanyi kata kamano ka in Angola kene ote ni yore yo makare machelo bende wacho ni nitie gik mathoth mare ni opogore mare ni oken mar chenro masani kata kamano nyakoro moge jwang e mbui wa podi wantiere karkanyo ka ogana mantie Dan okelo wacho ni chenro kachel koda ka modal movers and logistics wacho kani Cleophas wantie chenro wacho ni Twak baya tata sechopo karaka kora mora yoda dhi kode mbele kantie gwege ma utawala ero kamana ahinya kuom kete karkae mano kokale mbuyo duto nyakoro moge jwang wantiere ka wadongi thuolo matin ne dakika
20 mondo mi ang' watieka ni chenro kama ntiere ka dakika 10 mabiro ka onego bed ni wasechopo kama chielo. Wan gi jakom mar AUC masani ma e pinyno mar Chad, Wycliffe Nyafwanga. Gigi duto ma iwacho keto Africa free trade, visa, gik mathoth menyalo ber kar karel. Dingi wacho ni Africa en continent momeo to odhier kodo ka weche go mago mag development kata chwalo weche mopogore opogore ma bedo mag dongruok ne pinje mantiere Africa. Donjo mare en keto Africa para manyime mondo mi mwandu olos Africa ka kendo dongruok bende onen. Gigi Musa Faki pok oneno gik ne mantiere ka tende nyaka sani ka montiere so bedo kota hiyo machalade. Koso nitie gik monyalo timo, gik moko makate segi tinge maber ni ka onge gima dhi timo. Awe. Ki ng'at ma understand kata ng'at ma nigi rieko e weche mag dongruok mag gwenge kata na national development, to nitiere giminyalo go mbaka minyalo go gi ng'ato, inyalo go kata gi ker machielo mo ne sense. Koro ng'ano mano luwore gi rieko mari kata luwore gi experience ma in go. Ki kawo Raila tiketo pinti penje ni baba Africa ka watim nang'o to wacho ni infrastructure. To chako wacho ni infrastructure from North Africa nyaka south, east to west. Mangiso no understand. Ko kelo meeting piny kata oketo gi investors to ko wach gik miluongo wacho ni gi theory nikech wasabede seminar moro nitie wach moro ma icheke wacho pile. Ndalo moko for example nangiyo kaluwore gi example. Narendra Modi no biro Kenya ka. Mo wacho ni India do partner gi Kenya ka mondo India oger hospital ka mondo koro jo Kenya kik dhi mang'o. Mo chiwo speech University of Nairobi kanyalo paro. Done ka na wach truno kamacha. Koro ku bedo gi ng'at moro manyalo jiwo kata bedo gi rieko ng'eyo to nyalo timo nikech Raila nigi rieko e wechegi. Musa Faki from Chad osa bed ki iseyo e weche mag unity mar Africa. Makata sane na ne ok dwano gole sane yudo ka wacho ni Africa Union monego bed powerful and weak. Ok en gi jingu moro kata teko moro ma kiwinjo Africa Union mana ni choncha. To ene go ngeni tiere chi ya Africa Union nego. Ma kuchiwo statement to wacho ni Africa Union no wuoyo. Statement for example kana jo ya Israel gi jo Palestina no bedo gi koko na Faki no chiwo statement makati page mna ji ade kata page mna pa de bingi mna Faki wacho. To ngizana okanyal paro. To no chiwo statement kaka Africa Union. Nitiere charisma ma ng'ato bedo go kaka jatelo. Raila ni gicha ma attract goji ma kando kete infrastructure no oketo policies no align maber. Macha ng'ato ng'eyo kaka no chiwo weche mag yo, no wacho weche mag lapset, no wacho weche mag railway mo mineno ka China no luonge modhi China, mo explain ne jo China maber. Koro nitie gik ma Raila nyalo timo. Onyalo inspire country nikech Raila ok diket dongruok Uganda. Nikech ok en president. Lakini onyalo wacho wach moro ma Uganda mo Museveni wacho by the way it makes sense. Watim nang'o? Mondo mikoro Uganda koro ko inspire Uganda to inspire Kenya. Kato bedo odhi okelo Uganda gi Kenya gi South Sudan. To ngiso gani mae strategy mara. Mondo mi lapse to timanade okel dongruok. Gik makamagi keingo. Tikelo teko kelikedo mijingo. Now nitiere kisungu machielo miluongo ni ok en confidence Africa ka en confidence piny maoko. Kodhi openji America to dhi bedo gi investors America ne kaka as Africa Union chairman kaka ng'at mochung' ne AUC mar pinje mag Africa. Uneno nang'o e weche mag ICT. Onyalo explain ma joko ne kare ng'ani whatever investment kanyo. Onyalo bedo gi ma joko penje kare whatever investment kanyo. Koro from then en makoro decide by the way ICT Kenya ni mbele. Lakini weche mag technology mag mobile phone Rwanda ni mbele nikech Rwanda ng'en loso simbe ka. Weche mag sports Rwanda ni mbele. Weche kata Nigeria ni mbele. Koro nitiere jok moko ming'eno ng'eyo Nairobi to kia Kenya. Nikech yudo ka Nairobi is an investment decision. Koro ng'ato wacho nadhi timo biashara kanye Nairobi. Dipenje ni Kenya ok adhi Kenya. Gigi Raila nyalo keto exposure kata experience mare mondo yuago confidence kata chiwgo obed ng'ama nyalo jingo presidents ma Africa ka gi jo Africa ka mondo obed go e yo achiel. To koketo teko no to yudo ka in gi an ka Raila nyalo explain seminar maber ma wacho kaka Africa ja ICT mong'eni wacho ni Kenya mochiwo M-Pesa. Kidhi oko sani kata dhi mana US ani kata dhi seminar tiwinjo ka wacho ja Kenya dipenji ni une jo M-Pesa. Mangiso ng'ato no sa communicate wach mar M-Pesa maler kabisa. Moko mona mora medhi ong'eyo kata un ing'eyo Eliud Kipchoge. Koro ing'e kata in ma jalupo kidomo kode. To wacho Eliud ang'eyo.
leader ke wali dolo moko mange kani osiep na ngita koro nikech inspire inge Masai ang'eyo Masai kono pokineno gi kata pokineno mano osiep na bwana jo Masai no wan joluo wan neba gi Masai kendo wan neba go Obama iwinjo weche kamago koro maga are inspiration michiwo go confidence Raila nigi teko nikech experience mare erokamano ang'ado gir mondo ayud wach mari mogiro sani kan kuomi Benedict e thuolo ma oganda yudo ntiere resources mosewach kano ne ubed ni bedo channel kata iketo e lai achiel mar sero lek mar Odinga bedo jakom mar AUC manyien kochopo higa manyien poni gigi duto ket kare nitie malo ni secretariat nyabedo ni ma e team ma bendo osebedo gi Odinga kata kinde mokadho nyaka bed ni nitiere lokruok moro ma gidhi keto kar kae kaka gibedo ka giringo nikech mokwongo kae nitiere weche mowach ni nitie digital presence onego bed ni nitiere kar kacha twak moro amora mar Odinga dhi bedo godo kod oganda ma Afrika onego bed ni keto gi mbui achiel kachiel mondo mi oganda owinji ma e tim achiel mane nitiere umwada geno ni nitiere kae kaka mano mar Azimio ma jogi ma nitiere kaka kuku mar telo kata jogo mane sumo paro ne Raila Odinga e kinde mokalo koganda pogo dhi yiero nono gido chimba nyoro nono kata Caroline mane jalup gavana ma Manyeri antie kacha waneno Pio Wandai awaneno Daktari Ouma Oluga jogo mobet kor ka Raila koni agin kweth mathoth ahinya mantiere kama sumo paro ne Raila Odinga kweth ma sumo paro ni kweth ma sirkal kelo nikech wach nyaka jotend migepe machon mag pinje mag tudruok gi pinje maoko kata foreign affairs and foreign and diaspora affairs kama gintiere onego gibed kumoro achiel biro dhi neno ka jogi biro kumoro achiel kata speaker masani Moses Wetangula osebede elew machalo kamacha Kenya tiyo gi contacts ge yo machal nade mondo mi gilomb jogo mowuok e pinje moko maoko to strategic team mar Odinga bende o deliver e mandate margi mane ni Odinga yudo komni to kik bed ka moro minya wach ni ero udhi tugo jakom wadhi ywak moro bang'e kata wach ni made wang'e de wayiero jok moko mopogore ang'e ni wanto onge thuolo mar yiero gi Odinga ong'e joge mantiere kar kacha lokruok mar paro mane mobed kaka girango yiero mar AUC shida ma jaluo osegabet ka ywak kabisa ni jok ma jakom o trust jok momiyo gi tich ni koro tina gidonjo kacha to koro gichako tugo mano en ga shida maduong' kabisa and mano ose cost wa a lot of victories koro ok adwa criticize ok adwa wacho ni an kaka ng'iye to jok ok nyal gima nyalo nyiso gi en ni mondo giti niwach dhaw mantie mbelewa is very, very delicate. The strategy team ma Raila oseketone nitie gimoro kama be onego bed na wacho Saim the aneno ka karumo lakini nyaka wache now when it comes to strategy nitie wach ma delicate kae ma Kenya koko tugo go maber to nyalo cost wa victory ma en dhaw maendelea Israel na nitie jafwambo moro mopenjo wach ni to kapar ka noduoke maber winjo kaka Mudavadi noduoke en gima is very delicate niwach king'iyo the position of Africa gi position ma Kenya kaka Kenya ose make that the position of Kenya dhaw manitie Israel pogre gi the position of AU koro mago some of the areas ma the diplomatic corps and the strategic team ma Raila nitiego and the communication team ma Raila moseketo kanyo nego beni they work around that area to try to groom Raila in a manner that projects him to represent the Africa. In any Africa sani the position of Africa any Hamas is not a terrorist group. That is the position of AU. The position of AU kendo enani onego beni Israel konego bedni goyo Palestine lakini kiwinjo gimane Kenya wacho kowuok kuom jatelo mare en ni Hamas is a terrorist group it kind of contradicted the position of AU koro mane gima nyalo donjo kuom jok madhigo kura ni to piny wacho ni be gidhi represent our own interest koso gidhi represent other interest koro the strategic the diplomatic team mag Raila the strategy team mag Raila onego beni work around that area because it is a very delicate
area monego be ni gitiye. But ok adwa donje the personalities. En mana ni adwa nyisogi oseyiergi gin kacha. We wish them well. Giti ne jakom maber to giti no maber. Yeah. Mane lek mantiere kata kanyo fwanga. Singono abiro iri mondo miangi miya wach mogik to paro no podanga keti karka mondo miangi duoknwa strategic team isinjo kanyo kata jok mosebedo ka siro lek jogo ma osegol ka wuok Somalia ma wuok kacha Djibouti ma wuok e pinje maoko gi jogo ma isebedo kanyo achiel kuom gi pod mana onagi kinde ma gintie ka team machalo kama mondo mi deliver kom mara AUC ne Raila Odinga gibedi gi lokruok mar paro machal nade digital presence machalo kama. Ingani kiketo digital presence ni mondo kike influence nikech ingani nitiere president kata wundo ni president Magana ingani ok do digital presence donge ngama Raila en digital presence and is to preparing Africa kata keto Africa at large mondo ngama di chung as EU chair mare mane gimbe no tem ko nitiere loso Raila wang Africa ka continent mar Africa ka but strategy mana wach kumoro mang'eyo moko nanga wach en niya ka Uganda en osiep Conakry Guinea kata president magini to president ma Uganda support Azimio marango kata lake mar Raila Odinga koro campaign mitimoga e Africa Union ka eni mone time kata gi secretariat ki winjo ge time ja eni time strategy ne ya wawuo gi president ma Uganda mondo konywa e president ma Lesotho kata king ma Lesotho kata Swaziland kuri ngene Swaziland ok diket information ma Raila social media ma lok patch king ma Swaziland en patch king ma Swaziland eno gocho nenga ne president ma Rwanda to penye president ma Rwanda une muchiegni ne gi Africa Raila ne apoka ng'eya ahinya ong'ama nade ni mana ke go sesa ng'e ng'e siasa ke goyo tigo at level mentie koro king ma Swaziland cha president ma Uganda ema koro explain ne president ma Swaziland cha ne ya Raila Odinga na ng'ama be koro to tho perception kata mondo mi kik jo Swaziland bi go koko ne king margi ni to nungocho Raila nango koro loso image mar Raila e piny mane mar Swazi okulos image mar Raila mondo king ogoch ne Raila nikech ngene kugo kura mani ngene is political for example kugo kura mana kaka Turo Sawache kugo kura to Raila wacho ni Raila ne recognize ni Hamas is a terrorist organization ten piny mar Arab koro ngene jo pinje mag Arab bro chuno kergi ni to in ngamugo ne kura ni bunge ni ngamugo ne kura ni wacho nango ni Hamas is a terrorist organization koro keto pressure kom president ma president riot nyalo wuok ma president lose post mare ne wach Raila kata winjo weche mag Palestina gi weche mag Israel koro kiketo strategy mana wach na jo kiketo strategy to kiketo strategy kaka ngamago siasa ma Kenya ka me idwaro ni public mondo ger nying Raila mbele public mondo jo public otere nade mondo go Raila kura koro mane strategy but lombo chuny mar president ma Tunisia enok lombe gi social media enok lombe gi kaka winjo wacho digital presence enok lombe eni lombe ki winjo ni Tunisia cha uchiegni gi president ba Sudan odho Sudan ok go kura kane Sudan dhi go kura Tunisia chiegni gi Sudan kata Tunisia chiegni gi Ghana donge koro wawuoyo gi Ghana wagiso Ghana ne Ghana ini nusiepwa ok lombo dwanga president ma Tunisia te wacho ni president ma Tunisia wacho ni lombo gocho ne Raila tek nikech Raila position mare e weche mag international security ni ok position wa koro Raila koro chiwo statement koro joka president cha e mangiso secretariat mar Raila ne apana Gini Bisau usie tek nikech jo Gini wacho ni ya pachi weche mag terror cha ok ber koro secretariat timo campaign ne population mondo lok image mar Raila e pincha kosa loko to koro koka joka gone kura mana kake goy erokamano wach mari mogik bedo mane ote mari Raila Odinga gi joge koro jok moket mag mokwongo I wish Raila the best jok moket secretariat ne ka jok mamiyo luor kendo jok mang'eyo in one way or the other
Koro wacho ni mondo giti matek, giti gi strategy maber, ging'e ni joma gilombo ok gilomb joma nomon, gilombo heads of state. Koro gocho stage no en 2 layers ging'e maler. Koro wakwayo mondo giti matek mondo waol gi ywak. Wang'ne wayude gimoro. Nikech ok dang' wadhi Addis mo protest. Wadang' wadhi na mana Addis. Ok dang' matir. Erokamano, Wycliffe Nyafuanga wacho ni jotwang' sut jobed kod geno. Benedict, wacho mari mogik watieko sani nyabedo mane? An adwa mana wuoyo gi japiny, jaluo. Jaluo ang'eyo kaka gini is key to him or to them. Koro wan gi position, wan gi chance mar yudo gini. Koro wabeda gi kwe, wami jakom kura. An kuma bete ok ane ka gima en a design mar gole kuomwa. Wadwaro wanene ka en a design mar kete mondo otinwa at a higher level. Koro gini wan gi support mar critical countries to kawach ni koro wachak dhi endara ni ma ipolo but wadhi gini aneno ko wachimo kuma wadhi yude. Yeah. Awinero kamano ahinya. Thuolo mar bedo kodwa kachiel ang'e ni ayudo thuolo mar twak kod oganda mathoth nyakora Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono e chenro kanwarango ni nyaka sani nyakora Ramogi Jwang' iluwogi e yo mane mano ka wantiere kodi ka nyakora Ramogi Jwang' agonero kone kuom bedo kodwa kar ka ote mawuoro wasomo nitie jal moro ote kata owacho nyinge wacho ni oyawore uru timro piny aluwo chenro yo makare kendo owacho ni count my full support on Baba. Koro akia ni en jatend piny mane moro en jatend piny ma Somalia kosi ma Uganda moro nwa ote ma Angola kosi ma kure iwacho ni wakon Baba ni in gi support mare kendo dhi gone ombulu kata kamano erokamano ahinya wayudo ote mari kata kamano nyingi ok wacho Lucy Odero wacho no bedo ka kuluwo chenro achiel kachiel kendo moro ahinya ka Benedict Arwa ochopo kara ka wacho ni sani oikore mana ne tayo penj achiel kachiel mago penj go mag mbalariany. Erokamano bende kuom bedo kodwa achiel kachiel nyakora Ramogi Jwang' ano chak chenro nyaka sani tieka kod Benedict Arwa jalony weche mag tudruok kod pinje maoko. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa kachiel koda ka Wycliffe Nyafuanga jalony weche mag demokrasia odiochieng' ma kawuono kuom thuolo mar bedo kodoka achiel kachiel abedo kata e chenro are okinyi mas achiel nyaka sani watieko chenro ma miyo Sharon Ong'aw thuolo mar kelo chenro mar poko pogore. Nyinga Cleophas Luoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango oriti masani.